Sadu Sadu tango zalaki kokanga motema mpona ngai bango bazalaki koseka yo bazalaki kofuta mibali po basenginyaka yo oyo tikanga Sadu po bazalaki koloba na bango mosala nga nasalaka ezali mosala pamba te Sadu bayebaki te il n'y a pas de sommetier il y a quelques autres gens batela makila na ngai batela bolingo na biso batela mondenge tobetakisa Manakamano nyakona mgajwanga bulbedo kodwe lo studio ka Dr. John Okoth medical officer Nairobi County kendo achiel kuom joma oseyudo konyruok kokalo kuom chenro mar DMI gi Gaston Odhiambo jana matin ma bende oseyudo konyruok osebedo kapimo ni kanya kora mogi ni kiny ngeso wan gi wuoth dwaro mar wuoth ni en mar choko muom manyalo konyo joma ntiere kod tuo masukari kata diabetes. Mami mekawuona gi wela ariyo ka wadone wapuonjire weche mag ngima ing'eyo ni ngima en mwandu pile ka pile nyaka ritri biro wacho ni bedo gi ng'eyo kelo konyruok ne oganda kinde ka kinde. Akaw thuolo mokwongo mar rwako wenda studio kinyi makawuono abiro chako kod daktari yawore kendo machiegni Ramogi FM. Oyawore ahinya kamano. An iluonga ni Dr. John Okoth Andhoga. Aja Sembo Kayo. To sani atiyo gi Nairobi City County Ayudhra Waithaka Health Center. Okay. To kendo an beneficiary mar DMI. Erokamano ahinya. In daktari kendo beneficiary mar DMI. Erokamano ahinya. Kachiel kod wi matin oyawore. Oyawore ahinya. Aniluonga ni Gaston Odhiambo Tieno aja Siaya Alego. Erokamano ahinya. Gaston adwa nachak kodi kapok adhi ir daktari. Ni kelo ng'eyo nadin gi tuo mar diabetes kaka beneficiary. Kaka nakelo ng'eyo ka aja klas 7. Mana yudra gi gini. Nana di school adhi kawaida. Kachako ol. Adhi school okinyi achopo school saa 12. Kanya mana ka ol. Achako penjana kwana ng'ama timre kod. Ni mana ka ol. Kalo kaka nachako koro ng'ere kotera koro Karen Hospital. Koro kuchako dhi opima emoyuda ngi tuo skari. Emopenj familia na yote tu niteka kama nigi tuo skari. Ema onang'isa gi ni onge. Ane makuonge kata wuonwa be neonge go minwa neonge go. Mako kaka na yudrago. Mano kijegni adi kama? Mana na jegni adi 16. Koro bang' kane gise teri Karen Hospital maginoni ni kelo ng'eyo jo DMI nade? DMI tang'e mana last year kech kawuok kanyo otera kendo Kenyatta. Kenyatta kore mothiedhe kucha ne gipimaga pima. Kwa wacha gitera kore supra maduong'. Kwa mondo pia ogeno gichunguza maber miya nyaka yath. Kwa kanyo awuok acha kodhi Shofco. Shofco ni Kibira kae kuom joma kia. Ema kwa kanyo makora chako dhi miya yath amana. Ema kwa gen Roland DMI. Kena dhi disimo gik to ging'isa ni yath onge. To ging'isa ni mtek madwa ori. Kuro ka ori okibikosa yath. Okibikosa yath kata. Ema kwa giti kona barua tadhigo mana kanyo. Kachipo kanyo ntie daktari iluonge Dr. Eunice kuom joma kiaye. En wana bet koda boloso koda bokete system. But inde sani an gi 1 year nyaka dhi DMI. Koka kosa yath. Kodi DMI thothne kidhi tido yath ma konyi manage. Ma konya gi miya nyaka mari. Manage skari mar. Sani timango ine form adi? Science school na sete ko form 4. Sana go mano ala matin ka yudo kibarua go. Erokamano ahinya. To ma ngiso ni pile ka pile nyaka tigi yath. Pile ka pile nyaka tigi yath. Odiechieng' gotieno nyaka tigi yath. Kane pok ing'eyo jo DMI thothne itiyo gi pesa di mar konyi ma eyor yath. Nete kaka dhi Shofco kana kosa yath chuna nyaka ng'iewo to yath no ka ng'iewo ne biro ka 620 so ng'iewo shot nyaka 700. Mano per day?
mano mano kaseng'iyo mano for a month entiyo fungu dwe achiel yu achiel nang'iyo kaka mabot loche tine kaka nadhi DMI to noloknwa nitie flex pen kuom joma kia mago flex pen no en ochalo nade en mimadho koso en be mana michwo achwa lakini to en flexible ahinya kata inya wuotho kata e bar kata ang'o ochalo mana pen to kinene ama ochalo kalamu ochalo kalamu mana kama tich kode yot sana molo moroni kech mon nyaka ing'iew kendo sindan kando ing'iew yath kando ineno kamano ko ne bedo more expensive matin koro nyaka ichuori ma ka wiyi ok onego bed ni wil in gi gima miyi reminder gima paro ni mana e wiya ma wiya ne ok ikwil kata matin kech mano ka e life na mano ka wer anyalo hinyra kata viungo maga mag mwili moko nyalo kethe ok achuora gino to mopogore kod man nitie kit puonj moko mane gipuonji nyaka kaka onego bed ni ritri e yor chiemo yor chiemo ne gipuonja kiwango ma nyaka nego acham ok nego acham mang'eny matin lakini nego acham matin e muda ok dhi mang'eny nyalo chiemo matin sani bed gimo 3 hours mano kose digest anyalo kendo pimo kana ko gineno idho matin modok matin anyalo chamo kendo snack matin erokamano daktari in kelo ng'eyo na ni in gi tuo mar sukari en tuo mathoth ne ka ng'iewu ka waluongo ni median age un joma pod tendo to gin tuoche moko mane wateno kata wa associate gi joma dongo to kaneno ka to abedo gi penjo mang'eny ahinya in kelo yudo nade ni in gi tuo mar sukari koro kapok awacho to adwa nanyis ji ni diabetes wan gi types ariyo nitiere miluongo ni type 1 to gi type 2 diabetes wan gi types mang'eny lakini kawaida ma wawacho ga gin types ariyo go koro type 1 ng'enyne yudre kuom nyithindo to yudre sana wach ni nitie peaks ariyo achiel yudo kuom about 4 to 6 years to moro nyithindo yudre ka about 12 to 14 years kanyo koro nyathi mineno ka nigi diabetes ng'enyne ni type 1 koro an kaka nang'eyo ni an gi diabetes mokwongo nane form 2 December holidays to koro nawinjo ka hol ininda to nitie kaka be iwinjo ni idwa ni chiem sa saya to kendo be iwinjo ka idwa ni dhi oko matin ahinya to dendi be dok koro kaka nane December no mama ne penja sasa ni ang'o matimi nikech ok iwinj kamoro amora malit symptoms macho go imiwinjo koro nadok school lakini mama to neneno ni nitiere shida moro koro kaka nadhi form 3 term 1 ema jopuonje koro noneno ni nitie shida nego bed ni adok ot mondo ayud thieth koro kaka nadok nane boarding term 1 form 3 school yongo ni Chianda High School Siaya kuja koro kaka nadok korka otere hospital to kaka nawacho symptoms mawacho ni iwinjo idwa idhi oko matin ahinya idwa ni chiem ahinya to be iwinjo kiol to pi be idwa ni modho ahinya to dendi be dok koro mago ko med gi test manotim na hospital mano yud ni an gi type 1 diabetes koro kamane kaka wang'ega ni ng'ato nigi type 1 diabetes ipimo kendo remo ing'iyo kiwango mar skari e remo ang'o hihi kaka koro jalonyo weche mag thieth ka ang'o hihi makelo tuo mar diabetes ne is it genetically transferred koso lifestyle koso en ang'o nikech lifestyle koro type 1 no nyithindo koro agolo oko koro kaka wacho ni nitiere type 1 gi type 2 type 1 pok ong'e ahinya ni ang'o makele kizungu wacho ni en idiopathic to kendo nitiere miwacho ni en autoimmune autoimmune tiende ni wantie gi teko mar del ma kizungu luongo ni immune system koro teko mar del cha onego bed ni okonyi fight wach ni tuoche mabiro e del okedo gi tuoche manyalo pore e dendi lakini koro type 1 diabetes teko mar del cha o fight nyaka organs ma normal e dendi koro type 1 o fight pancreas pancreas ema konyo golo hormone miluongo ni insulin koro ka insulin cha onge del to insulin okonyo tero skari e cells koro ka insulin onge del skari dong' e remo emomiyo iyudo ka skari ng'eny e remo e ng'ama nigi type 1 diabetes koro type 1 ng'enyne autoimmune to kendo kaka wacho ni idiopathic ok ong'ere ni ang'o makele koro
e type 2 ema koro wakeloga genetic ma wachni oringo e family. Okay. Wachni yot mondo ka ng'ato nigi type 2 diabetes e family ibe ng'ato nya yudo, wachni nyathine nya yudo. To kendo nitiere lifestyle conditions makele. Wach ka ng'ato kaka nitiere obeta onge tich, ok otim exercise. To kendo be ochamo gik wachni sukari mang'eny. To kelo wachni koro ng'ato dende ng'eny, obesity in English. Koro mago risk factors ma wacho ni kelo type 2. Okay. Lakini type 1 to en kaka wacho ni autoimmune to kendo idiopathic. Mopogore kod gik mane wacho kichiwo nendi ni wuon kaka ng'ama nigi diabetes kendo kaka jalony kaka daktari, signs mage ma chielo ma samoro ng'ama nigi type 2 ne nyalo bedo go ma ng'ato kofwenyo nyaka kaw thuolo mokwongo odhi e facility machiegni kode mondo konye. Koro kaka sewacho ni tiere symptoms ma ochuna ahinya mondo ng'ato wach ni nigi type 1 diabetes. Nongo ni cardinal symptoms. Koro e type 1 ma yudre kuom nyithindo wantiere gi kaka wacho ni ng'ato winjo ni odwano chiemo ahinya. E kizungu iluongo ni polyphagia. To kendo wantiere ni ng'ato dwano omodh pi ahinya. Kizungu iluongo ni polydipsia. Okay. To kendo wantiere ni ng'ato dwani odhi oko matin ahinya. Kizungu wacho ni polyuria. To kasto koro mar ang'wen mang'eny yudre kuom nyithindo type 1 en ni dende gore. Koro bet gi weight loss. To ahinya type 2 ok wayud ga weight loss nikech en condition obiro mos ok obi dichiel kaka e type 1. Koro tek mondo ofweny ga ni ng'ato nigi type 2 nikech en aina sawa. Okay. To dende nitie achia sawa. To mana ni koro symptoms ma wacho adek ka be oyudo. Koro kiwe symptoms ang'wen go kendo iyudo ni ng'ato ok onen maber, oneno mamiri. To kendo iyudo ni ka en ga dhola to tek mondo ochangi. Okay. Nikech immune system mare cha obet compromise matin. Koro be skari kantie mang'eny e del to skari be promote infection. Okay. Koro tek mondo adhola ochang piyo kaka kuom joma kawaida. To ki nitie kendo symptoms mang'eny ma yudre ma ok gin ga yani common koro diabetes lakini pod wanya yudo gi. Kaka mage? Kaka nitiere wachni akeni waluongo tingling gi numbness nade dholuo iwinjo ka thudhno. Thudhno. Koro mago among the symptoms ma wanya yudo kuom diabetes. To bang' ng'ato kosefwenyo magi to dhi facility bende nitie kaka opuonjo ng'ato kit chiemo nego bende ochamo nikech iwacho mokwongo kacha ni samoro ng'ato bende sukari ni odwa bedo no ohero ahinya. Koro diet mar ng'ama ni kode onego bed nade kod ng'ama dwa geng'o mondo kik oyud chandruogni. Koro diet tinde wapuonjo ni ng'ato otiatia gi balance diet kaka inya chiemo balance diet wantiere gi vegetables, carbohydrates gi proteins, lakini koro e sanji cha iketo vegetables mang'eny. Wachni kipoge didek nus achiel bet vegetables to kasto quarter modong, koro nus modong no ipogo nus kendo koro bet quarter. Koro kanyo waketo carbohydrates kaka gimoro kaka kuon, mchele, to kasto proteins waketo kaka ring'o gi omena, rech. To side mar vegetables nyema koro iketo kaka alot. Koro alot aketi mang'eny molo gik moko modongo te. Koro gimomiyo wacho kamano en nikech carbohydrates cha omedo skari e del. To gima waneno ni diabetes en ka skari ng'eny e remo. Koro kichamo carbohydrates mang'eny odhi to medo skari e remo. Tema koro kelo shida mek kuon kik bed mang'eny molo alot. Mano e kaka wapuonjo koro ng'ama nigi diabetes onego chiem. Daktari, gigi dongo nego beni dhidro makata sano dongo ndik ni made in China kata Luminac gidhidro maber. Koro shida ni mana ni koro kichamo kuon mang'eny to skari medre dir to mano ok ber. En kuon mane? Nikech marachar, marabur koso? Kuon marachar, koro kuon marachar ok ber nikech koro en nitiere kaka ko process en to oketo glucose bet mang'eny e del. Lakini koro kwa chamo kaka kuon mar bel ober nikech sugar ma en go cha
nitiere kaka oken kaka ma kuon ma white cha. Koro ma white kelo glucose mang'eny molo kuon bel. Koro nyaka dok kaka joluo ne chiemo chon. En bel mokigi mariewa. Bando kwa umbali. Mane maber koro? Mane maber. Okay, nitie bel moro thuro kucho makwar ha iluono chuti. Kendo kaka diabetes no. Ka i manage koro wach ni koro diet kende monego bed ni ng'iyo. Okay. Koro nitiere wach ni ki medo koro wachako gi yath komonji. Yath ema wang'iyo to lure ni gi diabetes mane. Okay. Ka en type 1 to yath minya tiyogo kende en insulin. Kaka wasewinjo ni insulin ichuori pile pile. Koro insulin be nitiere types. Okay. Lure gi type ma omiyi mitiyogo. To ka en type 2 to nitie yath mimuonyo ma be konyo skari dok piny. Koro kiwe yath ema koro imedo diet gi kendo physical activity itimo wach mazoezi mang'eny. Mano ema bo konyo mondo skari odok piny maber. E Kenya ka ben common diabetes. King'iyo samoro data kaka jo DMI ujagologa. Diabetes en very common. Mak mana ni koro e Africa kae wach gi Kenya nitiere iyudo ni nitiere underdiagnosis. Yani ji mang'eny nigi skari to gikia ni gin skari. Wach ni gimoro kaka atamalo wach ni 50 kanyo inya yudo ni ng'ato en gi diabetes lakini okia ni en go nikech pok odhi e hospital mopime. Oyudo symptoms to pok odhi. To kata ka en gi symptoms yudo ni nitiere be misdiagnosis. Koro misdiagnosis odhi e hospital tinyise kata ni in gi malaria nikech be iwinjo kiol. Neno be malaria be ng'ato winjo ka kool. Koro misdiagnosis be ng'eny ema kelo diagnosis ok bet maber. To lakini koro kwa ng'iyo joma obedo diagnosed ng'enyne wantiere gi type 2. Okay. Joma dongo ema ng'enyne wan gi type 2 diabetes. Okay. Koro wach ni about wach atamalo 90 kanyo yudo ni nigi type 2. Koro modong' ema iyudo ka type 1. But koro kaka DMI nitiere ni okonyo mondo ji mang'eny ng'eny gin gi tuo mar skari. Erokamano ahinya. King'iyo kit chuech kata gender, gin jok mage ma othoro maka ahinya kind joma chwo gi joma mine? Koro koso kanyo to okoyangore maler. Kanyo to koyangore maler. Mana ni wang'eyo ni type 1 yudore kuom nyithindo, type 2 ng'eny na yudore kuom joma dongo. Be nitie kinde mo matuni nyalo nyori mahinya ahinya? Koro wach ni lure ga diabetes lure gi kaka i manage. Okay. Koro kitiyo gi en gima igaya to koro onge thieth ne? Thieth onge. En mana gaya yani management mare kende. Koro lure gi management. Kiluwo kaka daktari ndisi to inya beta maber. Ma ikimatima giki maber kaka kawaida. Lakini koro be ka okiti gi yath maber ama okiti gi yath kaka onyisi ema koro inya yudo complications mang'eny. Kaka mage? Complications mango koro nitiere complications mabiro wach ni piyo to gi moko mabiro after time. Wacho ni acute complications gi long term complications. Koro acute mango sana kokiti gi yath ma koro skari ng'eny e del nitie ma common mwaluongo ni DKA, diabetes ketoacidosis. Koro diabetes ketoacidosis nyeno obiro ka wach ni remo nigi skari mang'eny kabisa to kendo en acidity ng'eny. Koro nitie kendo gik moko mi produce wach ni ka skari ng'eny to dende dhano chalo factory. Koro insulin cha dongo waseneno ni okonyo regulate glucose. Yes. To glucose ni en sugar. Skari. Yes. Koro ka skari ni insulin konyo skari mondo odonje cell. Ema koro wanya tiyogo. Ka skari onge cell ok inyal tiyo kode. Ka ena remo to onge cell ok inyal tiyo kode. Koro del nyiso wach ni obwongo nyiso del ni wantie onge chiemo ma wanya tiyogo. Koro ichako tiyo gi wach ni fats ilongo adipose tissue manie del ema koro itiyogo mondo iyud teko. Koro sama i break down fats ka to nitiere
gimi produce miluongo ni ketones ginegi. Koro en kod donjo e remo to emokelo remo bet acidic, nitiere acidity koro. Koro ibet gi diabetic ketoacidosis, en condition ma nya bet severe kata onya kelo coma. Maybe koko ng'iyo to ng'ato be nya put from diabetes ketoacidosis no. Onyalo miyo gik moko chung' te ngimani. Koro kwa DKA to koro kitiyo gi yath to itiyogo ahinya be kendo molo kaka nonyisi cha. Inya yudo skari nya dhi piny. Koro mano waluongo ni hypoglycemia. Hypoglycemia cha be kiyudo to en be nitiere gi onya kelo complications ma very severe kata onya miyo ma ng'ato oyud ka wach ni inya kata tho from hypoglycemia. Kendo koro kwa ng'iyo long term complications ema koro be wapogo ga lure gi kaka watch vessel nitiere microvascular gi macro. Koro emiyudo ni ng'ato bet gi wang'e ok nen maber, iluongo ni diabetic retinopathy. To kendo be iyudo ka intiere gi wach ni issues e brain mari waluongo ni diabetic neuropathy. To kendo kidney kani waluongo nyarok ng'ato biro gi shida. Mano waluongo ni diabetic nephropathy. To kas kendo wantiere ng'ato nyaka ta yudo stroke, oyudo heart attack gini, oyudo ka tiende koro ka en gi adhola to ok chang to lokre marateng' to koro chuno ni nyaka tiende no ng'adi. Koro mage men complications ma wan go ahinya mek diabetes. Ere wan gi jowa moko ma samoro donjore weche mag fung'o ndawa gi madho kong'o sama ng'ato nigi tuo mar diabetes. Ng'ama kama nyalo kony nade? Koro diabetes kaka wacho nitiere management ma koro nitiere mwatiyo gi yath to kendo be nitiere lifestyle kaka wang'iyo. Koro gima wacho kabisa ni kaka ndawa ng'ato nego bedni owe kabisa. Nikech ndawa kimadho to kitiyo gi ndawa to nitiere complications be mokelo maka in gi diabetes to koro oboketo mondo complications go yud mayot kabisa. Koro wach kaka wacho ni machielo ka in gi wach ni iluongo peripheral artery disease okelo kidonda e tielo. Adhola bedo mang'eny e tielo. Adhola bedo mang'eny e tielo. Koro ndawa rach kabisa nikech complications mokelo kiriwo kendo gi diabetes yot mondo koro yud complications go ahinya. Kasto kong'o be rach nikech kong'o king'iyo koro wach ni acute complication mokelo en hypoglycemia mana wawacho cha ma skari dok piny kabisa. To kendo kitiyo gi kong'o ok ibi ng'eyo ni onego iti gi yath sa adi, onego ichiem nade nikech o affect kaka obwongo mari tiyo. Erokamano. Insulin ma wacho ni nitiere rieko ma un kaka jokoro jodie ma ubiro go ma ng'ato tiyo gi gimoro machalo kalam ma ng'ato chuore go ne. Ben gi nyalo mar pimo to level mar sukari man ng'ato osechopo gi kanye? Ng'ato gayo gino nade? Koro insulin ento watiyo kode mar mondo o control skari mari. Lakini kidwa ng'eyo kiwango mar skari mantiere del, nitiere kendo machine moro mwatiyo gago miluongo ni glucometer. Koro glucometer ni enemo sama idwa wach ni ng'ene lurega gi kaka wadwa ni mondo ng'ato tigo. Lakini koro kawaida ka koro wadwa chako konyo ng'ato gi mondo wang'e ni otiyo gi yath kiwango marom nade. Wadwa ga no pim kapok ochiemo 2 hours after be nyaka 2 hours be kose chiemo. Koro wach ni breakfast kapok ochiemo, 2 hours after breakfast, wach kapok ochamo kendo lunch, 2 hours after lunch, kapok ochamo supper kendo 2 hours after supper. Koro mano konyo neno kaka skari dhi e del. To kasto okonyo mondo wa regulate kaka insulin ma koro ng'ato bo tiyogo. Ng'ama ni kode chuore kanye? Koro ng'enyne nitiere kuma wach ni ng'enyne wachuore ga e lweto ka badi ma korka cham kone. Badi both sides. Nyalo chuo korka cham korka chich. Koro gi oko koni malo koni. Kendo be inya chuoyo. Igi kanye? Gipiny iyi koso? Gipiny iyi koro sides kapok chopo kar nungo ni. Koro sides kiwe sides koni, kiwe navel mari koro sides koni. Kasto kendo bamni. Koro gimomiyo wachuo koni, insulin itiyogo e kizungu wacho ni subcutaneous. Koro subcutaneous en nitiere wach ni fat mantiere e buo skin. E buo pien dend. Koro
onego bed ni insulin dhi kanyo. Koro kuonde ma wachogo ema nitiere gi adipose, iluongo adipose tissue fats maber ma kichwoyo to bodhi subcutaneous. Koro okay. Nyakora mogi en sari okanyo gi dakika 35 mar okinyi makawuono. An gi wele studio ka watemo go mbaka mar ng'iyo kaka inyalo rito ngimani kaloro kod tuo mar sukari kata diabetes. Sani koro kambi mar All Media Services kanyakla kod Diabetes Management and Information Center, DMI, Kenya Diabetes and Management and Information Center, okelo ni wuoth tarik 12 mano kiny bora Nairobi City kamejaka kod dwaro makende mar golo dok kata puonjo oganda ewi ng'eyo matut ewi tuo mar diabetes kata tuo mar sukari, kaachiel kod bende yudo kaka dang' wakony godo jowa mantie kod tuo mar sukari mondo mi giyud kaka ginyalo gayo tuono magin go e dendgi. Nyakora Mgajwang' bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Kampen makama iluongo ni Step Out for Children with Diabetes, Inspire Hope. Eni wuog oko wane kaka wanyalo konyo nyithiwa mantie kod tuo mar diabetes kata sukari ni. Nyaka ket geno kuomgi ni kiny bende wadwaro gi dongruok mar piny ka mondo gin bende gichop lek margi. Wang'eyo ni kindwa ka wan kod jowa matindo ma bende kod tuo mar sukari kaka osepimno type 1, kaachiel kod joma dongo bende mantie kod type 2. To ka Nyasaye oyie Nyakora Mgajwang' kinyalo wuok, inyalo ndikori kawuono mondo mi ikony e chenro makamano. Inyalo timo registration mari kinyiewo t-shirt nengo ma siling 1,000 DMI Center man Jedala Place e apaya mar Ngong Road. Bende wan kod kuonde mamoko machalo Hazina Towers, Hazina Clinic, wan e first floor, mano CBD, Ngong 5th Avenue, Diamed 7th floor, suite number 15, Nairobi Hospital Doctors Plaza, room number 2, Ngong 5th Avenue 6th floor, suite 5, I First Optical Center, Scorpio Business Center 2nd floor, T-room bende inyalo yudo. Bende inyalo kawo namba ni 07222 755 822 07222 755 822 mondo ine kaka in be nyalo yudo inyalo golo kony ne nyithindo mantie kod tuo mar sukari. Nyakora Mgajwang', ka wamako lwetwa, ka wanywakore kanyakla, to wanyalo biro konyo wachni. Mae momiyo kambi mar All Media Services kanyakla kod duol mar Kenya Diabetes Management and Information Center obiro mar kwayi e yor bolruok gi ng'uono duto te Nyakora Mgajwang' ni ka wamako lwetwa kanyakla to wanyalo lweny e wach mar tuo mar sukari kata diabetes ni Nyakora Mgajwang'. Kamoro in gi penjo kamoro, abiro miyi thuolo mondo mi ipenja penjo bari ka Nyakora Mugi mondo wane kaka wanyalo konyore kaloro koda wach mar tuo mar sukari kata diabetes. Royco Mchuzi Mix, Oruko Dania, Mandari, Tangausi kod madini mamoko. Magi duto nitie kamoro achiel ei Royco. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Mondo pok aneno mwer kod nyar town kaka station mari *812*784#. Mondo pok aneno mwer kod nyar town kaka station mari *812*784#. Jawinjo kochakore chieng' tarik 5 nyaka tarik 14 dwe mar 7 higani, migawo mar thieth biro chako ayanga chenro mar chiwo chenjo ne nyithindo matindo kaka yo makende mar geng'o tuoche kamoting'o adhola mar ich, aruodhi gi tuoche mamoko ma inyalo geng'i kokalo kuom chenjo. Chenro riendi geto mar neno ni nyithindo ma higni e kind 4 nyaka 9 obiro yudo chenjo makamae nono ma onge chudo moramora. E kinde gogogo, nyithindo ma higni e kind 9 nyaka 14 bende biro yudo chenjo makare e wi tuo mar typhoid, kama chenjo ni ibiro bed kichiwo e ute thieth mag piny owacho, sikunde, chirni kod kuonde mamoko ma jopiny romoe mantiere machiegni kodi. Warit nyithindwa kanyakla kendo wane ni giyudo chenjo makama. Ote ni okelni gi migawo ma ochung'ne weche mag thieth kaachiel gi riwruok mar UNICEF. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wabro mi thuolo ka mondo iyuatol ipenj penjo moro amora ma ingo ma kamoro wenda oweyo moko lero Nyakora Mgajwang'. Wago kod gi mbaka kalore koda wuoth mabiro bedo Nairobi ka
Kata kamano kada in mabor machalo nade pinti lokore gweng inyalo mana jiwo chenro ni kata ka in mabor kata ka in diaspora nyakwara mogi pod inyalo timo kamano mondo ne kaka nyalo konyo godo jowa mantiere kod chandruok mar tuo mar sukari. Winjo kanyo ka giwacho ne gitimo management mar tuo ni. Tuo mar sukari diabetes onge yath makimwonyo to rumo kuome chuoth ber gi receipt. Oyo en mana management. Wanyalo manage nade diet mari kaka osewacho no nyakwara moga jwang, timo exercise no bende winjo kanyo kowacho kanyakla kod insulin ma imi michuri go cha itimo kaka daktari ochiki nyakwara moga jwang mokibari mokibari. Penjo nitie ka endi ng'ato penja ka ni to ka skip chuora gi yath tang'o matimore kaka samoro na adhi liel kamoro to wicho wil kuom ndalo ariyo. Koro kaka wasewacho ni insulin cha konyo skari mondo odonje e sel. Koonge to skari bet mang'eny sana e remo. To koro ka remo nigi skari mang'eny ema koro kelo wachni iluongo ni hyperglycemia. Koro kelo nitie symptoms mokelo ma wachni ng'ato kaka owinjo ni odwano modh pi ahinya, luya tuchne ahinya, to kendo koro ka skari ng'eny e del to kelo complications ma wasewacho ka. Koro ber ka ng'ato koso tiyo gi insulin. Erokamano. Maramogi? Hello, Victor. Oyawre? Oyawre ahinya. Ma nyalo gondo urgati. Eric gono machiegni? Awinjora mogi maber wane gari wa kubuji. Koro penye ma penjo? Donje penjo jatelo. Skari ni kinde moko naneno ka mama mondo tuo to gino go e piny to kawo skari wala to okang'e tuo mar skari chieng' diriyo ma sama ng'ato nitie kode to dwaro skari kuome to gi sama ng'ato ok onego ni tiyo gi skari mang'eny. Aeto mar ariyo tuo mar skari ang'o miyo mako joma dongo mewo joma tindo sara nitie age mako gigo tuo mar skari ni iyudo ka koro joma dongo ng'eny kode. Erokamano. Maramogi? Hello, oyawre. Nani? Oyawre mi pensiyo nadi? Wan kama bet telo? Mos na nyaka windigo. Ogika mos telo? Kantange penjo to kwa ma an go en niya. Iluongi ni ng'a mokwongo telo? Wika ting'o nang'o ni mda wacho kane wacho nyinga. Bende otenre gi wach ma wacho ne? Be otude gi wach ma wacho sani ni? En wach ma wacho sani ni. Okay. Koro kwa ma an kodo. An gi nyathi ma bende en achiel kuom jogo man kod tuo mar skari muda mar higa adek sani. To otiyo gi yadhno mar insulin no. To bang' muda matin en sawa to chopo ndalo moro ma koro kelo gino idho ma to end up mani ICU. Koro gini osechama dhi kama koro kama kwa ma ayo kalo go wuoyo nitie kony moro minyalo nwang'o minyalo ga nitie moro minyalo kata jogo konyi. Mane ma kwa kanyalo nwang'o. Erokamano ahinya. Dong ior na SMS mondo ayud namba ni? Dipo ka miyo gi namba ni no. Sorry? Akwayo ni ior na SMS mondo ayud namba ni jatelo. Yes, auro ni sani. Kindly. Okay, erokamano. Maramogi yawre. Musenya. Wagene kwa yudo namba no to daktari unyalo konye. Erokamano. To kata kamano akwayo ni duoke penjo ariyo ma waseyudo gi. Miyo manogore piny ni en gi tuo mar sukari to nool sukari e dhoge. Koro tuo mar sukari waseneno ni kaka nawacho ni nitiere complications ariyo mabiro ga piyo. Koro ka sukari ni malo gi ka sukari ni piny. Ka sukari ni piny waluongo ni hypoglycemia. Koro olure ga ni ng'ato nya chuore insulin to ko chiemo maber. To kata onya bet no tiyo gi insulin mang'eny molo kaka onego tigo. Koro kitimo kamano to sukari dhiga piny sana molo kiwango ma kawaida. Koro ema iyudo ni ng'ato oluar wach ni en gi diabetes lakini koro oyudo ka sukari ni piny makelo ni koro ng'ato oluar to kendo entiere gi wach ni symptoms moko ma kimiye skari koro ko bet maber. Koro
mama noluar no nen gi hypoglycemia, skari ne ni ping. Koro mamiyo ni miye skari mondo omed skari e remo korko bet maber. Kasto penjo skari ka be on gi skari kidejare. Koro on gi sukari marabuor gi marachar. Then on gi sweetener ma bende nigi sukari. Then on gi kuonde ma bende pure niang'. Nyamo niang' ni bende nyalo konyo ng'ato sama en akire keke. Koso gimoro amora man gi sukari kitiyo go sechego nyalo konyi. Koro skari wanya tiyo go makelo skari koro mondo bet malo piyo en skari marachar no. Lakini koro kawaida iwinjo ga kiwacho ni kitiyo gi fruits ni gintiere gi natural sugars. Lakini mano kata ka gin gi natural sugars pod gimedo skari e remo. Koro nego bed ni tiyo gi kiwango, ok ni tiyo go mang'eny kabisa. Kiwango munjore ni kiwango mane? Koro kaka kanyo chendo ka kabisa. Wach ni koro kaka oranges gini, wach ni machungwa, rabolo gini. Okonego bed ni koro ichamo kata adek e day, mano ng'eny kata kuom ng'ama kawaida. Koro kata kichamo achiel to okobi medo skari sana e day. To belure gi sami chamo rabolo cha, skari ni en adi. Ka en ng'ama nigi diabetes to skari ne ni malo, to kendo imedo ichamo rabolo. To mano obo medo kendo skari dhi malo ahinya. Kama nenya. In mopogore gi mano bende say the situation moro makoro gini koro obembi. Koro nyaka yud gimoro ma ikonyri go kaka koro miyo ni no kony mana gi sukari mang'eny. Abegi nasa tembraka kwa maidi chiele school. Na ene chena na chuora. To chama kiwango matin. To na adhi school lokinyi. Kaya ko the more mawuotho be ni wuotho sana tiyo be del. Yes, moko reduce. Kaya ni malo reduce. To kwa chena na chuora to na kachimo maber. Okay, school ma ko na dhi school. Awera agora piny. Kako maber jopuonj nong'eyo. Mako jopuonj adhi bokawo skari bodo liot gi pi. Neno bo miya ba madho. Dakika ka deka bichama anaka dogo normal. Bakora havi no dogo kawaida. Gina sega tempere kuom mabe. Matine gimotemo wacho ni bende ber sama nyathi bedo admitted e school. Chiw history kanti chandok ma nyathi nego kaka janyuol. Nyaka mi school bende that information nyalo konyo godo gima nyathi. Nikech jonyuol moko mapando ni be nyathi nigi kit ng'ol moro amora, en gi chandok moro amora to jonyuol samoro ok ndikga. Ber kiwacho nikech koro jopuonje be ng'eyo management mar diabetes en ga wachni involve ji mang'eny mantiere gi koro mang'iyo ng'ama nigi diabetes no. Koro ka en e school ka jopuonje ong'eyo, jopuonje ng'e ni nitiere symptoms ma ka nyathi nigo, nitiere gima gitimo ma bokonyo nyathino. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano nikech ng'ani nopenjo penjo ariyo bende, Eric Gono, ere kaka ni manage ang'ini sama ji nitie e kanyakla, en gima nyithindo mano somogo samoro ne ok ong'eyo chandok mane in gone. Ne gikawi nade? Nikech seche moko wabedo ga gi akweda, ibedo discriminated based on gima chandi no. Gima chandi kare. Nikech ogienda sana. Ni overcome challenge ni nade? Abe kaka adhi ang'iso japuonj to josepe na be moko mag school no kang'iso te kech moko nyalo discriminate chawa ne kaka megore piny akia ang'o en gi akia ang'o gik moko kaka mago ko an badhi bang'iso japuonj ba japuonj ang'isa an gi shida mama ama magi seche moko nyalo timbre kuoma seche moko anakia inyalo seche moko beta na smile seche moko nyiero to gi seche moko koro tima skari ni piny kore pa kora akia kata aonge fahamu yoyote nena kwa ng'ato majesa lokrera ura lega kwa nyiero kaka beta to koro to gikie gima timbre kuom mamiyo koro ne ntie matis tu mana ng'iso koro na look after rango after mikoro nena koro ka gineno ka abiever my different gidhi mogo to giso japuonj japuonj biro to konyo. Ma koro chango gima no limit nitie tuke moko ma samoro no participate in curricular activities. Nitie moko mano ka participate ahinya pia to pe ng'ara pia kuma wuoth ka tugo seche moko bol ng'ara ngo gima tugo go sana ka gigoya ma seche moko bainyira adhola chango tek to be wuotho gi tenda lilo be no kuere harwako closed shoes lakini kwa muda sana seche moko arwako socks ng'e socks tight ga ng'ato tiende kuma seche moko tight inyapa tiende ko chako ginene
thoth no to ko gik moko kama okay kare gini nitie nyaka kaka ng'ato onego bed rwakore daktari koro sana ka ng'eyo lere matut kaka jalony koro kaka wuoche wacho ga ni ok onego bed ni rwako mo oridi ahinya nikech onya kelo adhola e tielo to kokelo adhola to tek mondo ochangi to kendo kaka adwa ni mondo amed kaka mano penj ni kaka nyathi dhi nade yani ka nitiere kata discrimination moro koro sana kaka nyathi mano penj mogik cha koro wantiere gi mano momiyo wantiere gi DMI nitie kaka okonyo nitiere gi organize camps koro camps gi nyathi kodhi to yudo kenyo nyithindo moko manigi tuo mar skari to koro chako accept condition cha koro kise accept ema koro management bet mayot to kendo DMI wantiere go e county hospitals kata manie Nyanza kaka Siaya Kisumu koro ka ng'ato dhi adhiya kata e county hospital mora mantiere Nyanza kata Kenya te to bo yudo kony kuom DMI to ibo tude gi nyithindo moko koro kan Siaya to the Siaya county referral nitie specific desk ma kodhi koso kodhi adhiya e reception kanyo nyalo inquire kodhi adhiya to wacho ni en gi diabetes nitiere kaka koro ibo tude gi DMI ko wacho ni nyathi nigi diabetes tude gi to mano Migori, Homa Bay gi Kisumu as well koro Homa Bay ma pok wachope podi wantiere process mar kelo DMI e Homa Bay county referral but counties te manie Nyanza kata mek Kisigo DMI ntiere ang'ene bro chiwo namba nikech ka bende abro miyo namba mar bwana Moyo atolne aito gono beno penjo ni to othoro mako jodongo kende of course mane selero meda lero koro kaka nowacho ni wantiere gi type 2 diabetes mang'eny yudre jomadongo to gimomiyo yudre jomadongo nikech nitiere risk factors makelo type 2 to wasewacho gik moko ka dendi ng'eny obesity be kaka nitie kaka be kichiemo ka lifestyle mari en mana ni ibeta koro ineno kwa compare gi nyithindo ok ohero bet to be kendo dendgi ok medre ga ahinya koro emomiyo yudo ni type 2 diabetes ni wayude kuom jomadongo nikech risk factors ma wantiere go ka erokamano ahinya koro penjo mar ariyo ni to en bwana aparno koro namba ne tabro mi namba mondo neka kunyalo konye erokamano ahinya oyawre apenjo daktari ni kaidwa ng'eyo ni ng'ato en diabetic en kod symptoms kaka duonde otuo odhi oko matin mang'eny kopime gi glucometer kapok ochiemo onego bed ni ogolo range mane between 4 to 7 en saa koso between 12 and above an ugunja koro test mar remo cha wantiere gi types ariyo nitie moro mapimo ka ng'ato okawo seche 8 kapok ochiemo iluongo ni fasting blood sugar to nitie moro mapima saa asaya kata kisechiemo iluongo ni random blood sugar koro fasting blood sugar ni range ne waketo ga 4 to 7 koro kokalo 7 to mano tiende ni skari ng'eny e del to nyabet ni koro in gi diabetes to random blood sugar cha be waketo 4 to 11.1 koro kokalo 11.1 to skari ni malo e del koro mano wacho ni ng'ato be nigi chalni en gi diabetes erokamano ahinya wabro kawo simbe jopiny podi nyakora Mogajwang' ka watemo go mbaka matut ahinya gi wenda okinyi ma kawuono ka wang'eyo tuo ma sukari kata diabetes mara Mogi oyawre maka Juma oyawre ma otino kech mar bel kabuoch matini wuodo bel kabuoch otino kech apenjo ne nitiere fruits moko kaka pelesi gin ging'eny gi sukari kichamogi nyalo medo tuo mar sukari e del thoth fruits moko nitie mang'eny gi sukari be gimedo koso to gi nguru kono kod nirege nguru kabisa nguru michamo ni bende nyalo medo sukari e del erokamano tino kech mar bel kabuoch erokamano ahinya mara Mogi oyawre pole oyawre Ramogi oyawre
Oyawre machiegni. Hello. Machiegni ne yamo? Hello. Ine yamo machiegni? Wawinji? Iluongi ni ng'ato in kanye? Owito jawinjo no mos ahinya, tema kendo. Hello. Oyaw. Mosi. Ka mos jatenda. Ibi nade? Wan kama ber ahinya. Iluonga ni Tobias Odhiambo. Tobias Odhiambo in kanye? Ano Nairobi. Erokamano Tobias, karibu. Jatelo, yiena mondo apenji ni mondo kiyiena daktari no puonje onuona weche mag symptoms mag blood sugar no. Okay. Ya, to gima apenjo penjo ni ng'ama nigi diabetes no. Be owinjo koyo koso nikech antiere nyathi moro complain iwacho ni en gi tuo mar sugar to owacho complain ni sama otuore gine no sandan no bang'e to koyo donjone. Koro be mana symptoms mag tuo no koso. Okay. Obro duoki. Koyie mondo daktari okonya e mano. To onuona symptoms mage. Sawa, Tobias, erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kwalambogi mopogore kod mago bende an gi tinka mami milome ma wasebedo kwalando ni ka kokalo kuom chanjo ma ichiwo sani mar typhoid ikele kod kudni miluongo ni Salmonella typhi ma bende landore ahinya ka ok waketo kenge mag rito ler. Pi mimodho nyaka ichwaki, nyaka ithiedhe. Sama idhi e od konyruok nyaka iluok lweti gi sabun gi pi mamol. Luoko lwedo konyo kama duong' ahinya mar geng'o tuo ni kanyakla kod tuoche mamoko nyakwara mgajwang'. To bende kik inyiew chiemo aoya helu mok ng'eyo ni olose e lwasi machalo nade nyakwara mgajwang'. Mano makosa maduong' ahinya. Kata kamano oti nitie kama ber ahinya. Wan kod chanjo ma sani koro ichiwo miluongo ni Typhoid Conjugate Vaccine TCV. Ichiwe kokalo kuom campaign ma piny owacho dhi godo nyime e Kenya mangima. Nochake tarik 5 dweni nyakwara mgajwang', to ringo nyaka tarik 14 dweni. Ma otimo keno kanyo kod UNICEF kaachiel kod migawo mochung' weche mag thieth kod Ramogi FM kar chuny jaluo. Chanjo ni geto nyithindo ma nie dweche kind dweche 6 nyakwara mogi nyaka higa 14. Kuom mano wuok oko ne campaign ma sani koro itimo gi sirikal. Jotend kanise, jotend dini mopogore opogore, jopuonj, jonyuol akwayo ni wachiw thuolo mondo nyithiwa omi chanjo. Chanjo ber kod ngimani. Chanjo kare kabisa, en safe. Titime nono maonge chudo mora amora. Mane chuny wach mago mana ng'isi okinyi makono. Daktari, nitie penjo ka mopenji adwa ni duok penjo ariyogi. Eka bang'e tok weche manyien wachak wabed kendo wayud penjo mamoko mag jopiny nikech ngima te mwandu. Erokamano ahinya. Penjo mokwongo mar Otieno Kech. Olemo mamoko machalo pelesi, akia ni pelesi nde mane jokama. Kaachiel kod sukari nguru, kama oaye kanyo ang'e ni kembe mag sukari nguru ng'eny ndi. Moko mag nyadalagi. Koro duoko mar penjo orito kuomi. Koro sukari nguru kaka wasewacho ni gimedo sukari e del. Gimedo wach ni skari koro maka gimedo skari e remo. Lakini koro onge research mosetim ma link sugars gi diabetes. Ni ka ng'ato chamo skari mang'eny koro kobo yudo diabetes. Gima ng'ato bo yudo en ni skari mang'eny gi gimedo ga dend ng'ato. To ng'ato bet gi kaka wacho ni obesity. To obesity ni waseneno ni en one of the risk factors makelo type 2 diabetes. Koro gimomiyo kelo type 2 ni, gimomiyo wach ni gik moko ka skari bo kelo type 2 en kech ni oketo mondo del obet mang'eny. Okay. Okay. Then penjo mar Tobias Odhiambo, nuone symptoms mag diabetes. Koro symptoms wacho ni ng'ato winjo ni odwano chiem mang'eny, waluongo ni polyphagia. To kendo be owinjo ni odwano modh pi ahinya, iluongo ni polydipsia. To kendo owinjo ni odwani odhi oko matin sa asaya, waluongo ni polyuria. To mar ang'wen mang'eny ne yudre type 1 diabetes kuom nyithindo en dende gore. Koro mage common symptoms ma wantiere go mek diabetes. Okay. Mako neno koro nyako kawo okang' mokwongo mapiyo piyo. Then odhi nyime ko penjo wach mar koyo. En gi case ma ng'ato winjo koyo seche moko. Kang'eyo ni ma tudruok mane mabedo gi tuo ni gi koyo. Kaka no penjo ne.
Koro koyo ahinya ok en symptom mar diabetes. Mak mana ni koro ka ng'ato nigi diabetes nitiere kendo conditions moko monya yudo. Koro nyathi ma yudo koyo nego bed ni itere kata ing'iyo waluongo kata thyroid hormone levels. Koro wang'iyo kata ka ng'ato nigi gimoro kaka hypothyroidism mang'eny ne kelo ga koyo. Koro nego bed ni odhi hospital to ng'iyo thyroid hormone levels meke. Erokamano. Daktari makimana gi kanyo duogo iri kendo par ni maendi en tudruok ma obedo e kind DMI kaachiel kod kambi mar All Media Services. Wanabed kod wuoth kiny ma ok olewo nyakwara Mogajwang'. Inyalo support course ni mana ka inyiewo kata kitimo registration gi siling 1,000 kende mondo ne kaka wanyalo konyo nyithindo gibed kod geno makiny, ngimagi makiny ka wagaro gi chien kendo wakonyogi e wi tuo mar diabetes ma gin go kinde ka kinde. Bende ler mar ng'isi ni ne ni nyathini yudo chanjo kawuono mar typhoid nyakwara Mogi. Itime counties 47 e Kenya kama ngima ne nyithindo e kind dweche 9 months nyaka 14 years nyakwara Mogajwang'. Ote mokelo kanyo kod migawo mochung'ne weche mag thieth kod ngima oganda e Kenya kaachiel kod UNICEF milome ma wasebedo kwami kinde ka kinde kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo. Chanjo ni ber kod ngimani nikech obiro konyi kama duong' ahinya mar gamo tuo mar typhoid mikelo kod Salmonella typhi. En saa 3:01 weche manyien kod Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien kod Vincent Otieno bang' kinde manok kende. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwara Mogajwang' kendo machiegni Jatend piny Kenya William Ruto gikone to goyo chap oboke ma pacho ka welo mar jakom manyien mar duol mar IEBC kod commissioners mag duol no odialo buche mamalo ne osepodho wach mar chamo muma mar apisi ka bende jakom manyien mar IEBC kaachiel kod commissioners mag duol no koro biro chamo muma mondo mi gichak tiyo tich ayanga ne oganda jo Kenya ma biro bang' ka kweth mag joyal buche adek ne wito oko bura mayande ne omaki doho ma bende ne kwedo welo mar Erastus Ethekon kaka jakom mar duol no kaachiel kod commissioners auchiel moko mag duol no. Jang'ad bura Roslyn Aburili, John Chigiti kod Bahati Mwamuye nyo ng'ado ni bura no ma bende ne omaki gi Kelvin Royo Mondi kaachiel kod Boniface Mwengi ne onge kod thoche ma bende ne nyalo miyo ichungo chenro machalo kamano ka bende jakom manyien mar IEBC no gi commissioners auchiel mag duol no kori geno mar biro chamo mar apisi sa saya nyasa bende biro chwoe kom gi ogai mar odial buche Mathurka Martha Koome. In order to enable Wanjiko secure and determine the form of governance of our country, the IEBC commissioners who will have the privilege of being appointed to assume office will earn the trust, ensuring that the forthcoming elections are conducted in a free, fair, credible and transparent manner. Miyo moro nochuo gi pala ma onego jaode alwora mar kar moro ma iluongo ni Aliwa mayude kar dak ma Migosi e kaunti ma Kisumo otieno mane piny orugodo kawuono. E wi mano obila ma sub county ma Kisumu Central osechako timo nonro kaachiel kod apedha mar manyo miyono manyo ringo mochwe lal Miru bang' ne timo tim machkoch machalo kamano mane omako dho oganda. Gima dine mi miyono ne timno nyaka gi sani pok ong'ere malong'o, kata kamano jirenege to wacho ni gisebedo kod gwandruok kod tulo makinde duto gi jaera neno. Riwruok mar Amref Health Africa onyiso jo kanyo e kaunti ma Siaya mondo mi koro ji weche mag nyodo e kaunti ma Siaya ahinya to ne nyiri kod mine matindo e kaunti no. Kane oloso e boma ma Siaya kinde nyasi ma bende ne obagi mar loro chenro mar higni 5 ma idendo ni Power to Youth ma bende ne geto nyayo ratich nyiri kaachiel kod mine matindo e kaunti ma Siaya. Jachung' e lore riwruogno ma Dorcas Indalo ne otielo dwaro mantie mar jiwo weche mag nyodo kaka ilerno gi jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Kano wuoyo e kinde nyasi mano bagi mar loro ayanga chenro mar higni 5 midendo ni Power to Youth mane geto nyayo weche mag rito ratich nyiri to kod mine matindo e kaunti ma Siaya,
Mikai Dorcas Indalo mar riwruok mar Amref Health Africa noero notielo dwaro manitie mondo mi weche ahinya to mag nyodo omed jiwo. For me, I'm happy today in terms of closing the project because it has made a major impact in this community. We have seen improved budgets for youth-related interventions in terms of sexual reproductive health. We've worked with the county assemblies to work on policies and also legislations. Now, as the project is coming to a close, the youths are able to read the budgets, they are able to come up with their petitions, they are able to present their petitions, they are able to do social audits for the development projects that are on the ground, and they are able to work with their policy makers. Kabendo kwayo piny owacho mar kaunti ma Siaya mondo ne ni ogero kuonde ma inyalo resie nyiri to kod mine matindo goeko kuom ranyisi ka oroch ratichgi. The safe spaces are still an issue in Siaya County, and we are requesting the county governments to look into it because once we have rescued the girls from the community and they're endangered, where do they go? So one thing we really wish that the county governments can allocate funds for the safe spaces so that our girls can find a place where they can be rescued in case they're in danger. Owacho magi ka nyawadgi Charles Olwamba to nopuoyo riwruok mar Siaya Muungano Network ma manyocha ne tayo chenrono kendo jiwogi mana mondo mi gimed dhi nyime. Wasabet kwan gi partnership gi Siaya Muungano Network kendo nitie gik mang'eny mosetimre mabeyo. Maduong' sana ni weche magwa mag nyiri matindo, nyithiwa matindo mane yudo shida sana teenage pregnancy gi sexual and gender based violence. Kendo anasirogi ni Siaya Muungano oendelea gi tich magitimo e community. Korka kore to programs coordinator mar Siaya Muungano Network Migosi Hilary Omondi osingo ni gibiro neno ni ber manyocha chenro mar Power to Youth project no ero kelo e kaunti ma Siaya kae ok odhi nono. En adier no project mar Power to Youth ni osekelo ber kalore kod stories kata gigo mawinjo ka communities leaders kaachiel kod organization moko owuoyo to as kaka organization ka Siaya Muungano Network gima neno madwaro timo en mondo wajiw tudruok marwa kod sirikal mondo strategies masebet kwa tiyogo mondo gibende gikaw mondo gikete plans mamagi. Gino kendo madwa timo en kaka organization mondo kik walal ber ma project no kelo en wadwa tudre kendo kod community bende motegno mondo gi continue kata gidhi mbele timo activities mabero dongruok ma yudhe bero dongruok mar thirwa manyiri. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche mamoko nyakwara moga jwang'e ni ten kaunti Mombasa koro chano choko pach jopiny ewi wach dwaro ni jodak duto ma kaunti no obed kod kadi moyiedhi makoro biro miyo giyudo fuong'ruok e chenro mopogore opogore kaka mano mar thieth basari kaachiel kod chenro mamoko mag dongruok. Magino yangi gi gavana ma kaunti no Abdul Samad Sharif Nasir mabende wacho ni kinde koro chopo mar neno ni jodak mag kaunti Mombasa ema yudo fuong'ruok ma ok jogo marao kawuok e counties mamoko. Joja oko nigi ler mathoth e wach ni koke kaunti ma Mombasa. Bili za hospitali gavana ziko juu. Tuangalie utaratibu ambao tutaweza kufanya zile bili za hospitali bei kidogo ishuke chini. Ukienda pale shai na kulipia lakini kuna ile balance. Mano speaker e od bura mar kaunti ma Mombasa Aharub Kathri kalero moko kuom midhieche mokoni jotuo kale e ute mag thieth Mombasa. Mtu amekufa, maiti imewekwa pale hospitali na hususan ni Muislamu. Anawekwa hospitali pale anazuiliwa kwa sababu ya bili. Halafu pia wale ndugu zetu ambao Wakristo pia wale kwa muda mrefu wao wanapenda kuweka maiti yao mpaka wajipange. Lakini sisi Waislamu gavana Kani oloso likoni Mombasa e nyasi mar sidho gedo mar kar thieth mabofu, speaker no odwa ni tend county okadh chik mabiro kelo fuong'ruok ne jodak Mombasa to chutho jotuo. Tuweke sheria gavana, mtu wa Mombasa ambaye ni mkaaji wa Mombasa akifariki pale tuweke automatic waiver. Yule mtu amefariki anapata waiver ya 30% ama 50%, na kwa yule mtu ambaye hana uwezo, hana haja leo kuanza kutafutana na waziri, sijui amtafute mbunge, sijui amtafute MCA. En wach manosir lwedo gi gavana wa Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir. Tutatengeza Mombasa resident card kwa sababu mimi ni gavana wa jimbo la Mombasa. Hawa ni MCA wa jimbo la Mombasa. Mishi ni mbunge Likoni iliyoko Mombasa. Ni lazima tuweze kubeba mzigo wa watu wa Mombasa.
Kokoni sani gidwa choko pach jopiny ewi wach dwaro ni jodak duto Mombasa obed kod kadi moyiedhi ma gibiro tiyo godo e chenro mopogore, to chutho mano mar thieth mageto kelonegi fuong'ruok kipimo kod ogendni mamoko mawuok e counties mopogore. Na nitazunguka wodi zote 30 nichukue maoni ya kila moja. Je, watu wanakubali na mimi niweze kuwapatia kadi ya kwa weni mwana Mombasa, ili ukienda hospitali huna haja kumjua yoyote, unapeana kadi yako, unapatiwa discount ya zaidi kuliko ile ambayo kwamba italipwa na SHA. Na wewe ukiwa na kadi yako unaenda kuchukua basari zako bila kuulizwa maswali yoyote. Ukiwa na kadi yako siku unatoa pesa za vikundi, unatoa kadi yako bila tatizo lolote. Tumeelewana mpaka hapo, sio? Eseche gogo, jaod bura maliko ni Mishimboko to ne okwayo gavana ni kaber to ng'aw gedo mar osiptandno nyaka e rang'iny mamalo. Inatarajiwa ijengwe level 2, lakini kama kuna uwezo gavana wa kuweza kuongeza pesa na tuiweke level 4, tunaomba sana hiyo level 4 iweze kuwekwa, ndio watu wetu waweze kupata matibabu, kwa sababu level 4 huwa ina mambo mengi sana, paka mambo ya operation, paka mambo ya mazazi na mambo mengine mengi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jodak mawuok e gweng' ma Kanyasrega sublocation Madre subcounty ma Wende county ma Migori ywak mokalo kolure kod kweth moro mag jonjore mawuok e subcounty ma Rongo ma osebedo ka koro monjo jogo ma odak e tong' mar Rongo kaachiel kod Awendo. Gino bende koro miyo gi kwayo apisa mag obila mondo mikaw yie to donjre wachni. Jodago bende ywak ni kweth mag jomaundugo ma bende manore kod gige lweny mager osemonjo ji mathoth e gweng'no. Ka bende monj mogik ma kwethno notimo ne otieno mar chieng' tarik 9 mar dweni, kama bende jonjorego ne omonjo jende moko 2 matindo kaachiel jaiga 17 to machielo jaiga 18. Jojuma gi ler mathoth wachni kuke kaunti ma Migori. Jodag mowuok e sublocation ma Kanyasrega e subcounty ma Wendo ywak ni kwethni ma jonjore osebiro ka koro monjo gi e kinde ka kinde to ahinya e tong'no ma subcounty ma Wendo kaachiel kod Rongo. Ngima mar beti ni osebiro marach ahinya e kind kama gambo gi Sakwa ukelwa sirikal manyalo timo nwa rita otongi ka Nyasrega kocha otimore to nyithindo ma otimo ma mutungo gi wagombo ng'eyo ni gin nyithindo mage gini. Giwano gano thoth koro osemonji kod kwethni ka bende mano motim machiegni en otieno ma tarik 9 mar dweni mar Awere 2 ma jahigni 17 kod 18 ne omonji kod kwethni mano achiel kuomgi ne otong' lote ma ochot. Brian Okinyi ma jahigni 18 kaachiel kod Philip Onyango ma jahigni 17 ne oriko wuok e chirno mar Kuja e subcounty ma Rongo kama ne gia nyiewo yath ka bende kane gikalo tong' mondo gidog e subcounty ma Wendo ema kwethni ma jonjore ne omonjogi. Kuong menyo wagi toch mago dim kama amo na ringo ni ta kwan magi kuong gifoya beti to Brian gilaw Brian kar Brian donjo i bando tana duogo center kon alafu basi anene ka gifoya beti Brian ka duong'yo Brian ayudo ka Brian oting'o lwete e gin lwete ni tong'isa ni jogo tong'o bade no molwar piny. E seche mar Awere 2 ne temo mondo koringi mondo koro kwethni koro kik monygi ema Brian Okinyi ne otong' lwete kod achiel kuom jonjorego ma bende ne oweka lwete ne ochot. Jalup chief no ma Kanyasrega sublocation Ezekiel Kuke owacho ni kwethni mag jonjore koro osebedo ka koro chando gi mokalo ka bende chenro matimonegi apedha osebedo ka dhi nyime. In fact, gimo tumenyo chali gima this notorious gang or vijana ma notorious gima from Kamagambuka ne manyo ma notorious ma from Wendo Koni. Then they mistakenly ne gigonga moko joma innocent. Nikech osebedo ko manyo gi like one of them should go from the police custody. Mo osebedo ko manyo gi police from mark gi. Gin joma ponda gin joma ngete kumudaki. Kuke owacho ni kwethni manjore wuogego mag Rongo koro osebedo ko okelo kuom oganda to ayi mago mawuok e subcounty ma Wendo. Ne Nyakalondo Maramogi kuke kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien nyaka Ramogi watudre ka ng'oromo saa 7 thuolo buduka mar mi weche moko manyien adimba. Mago ne matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mondo dikwa udari mower kod jakoyo kaka stetun mari D*811 *414 hash. Ni mimi niliyekuamuru
uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo kuwa hodari mower kod jakow kaka stetun mari *811*414#. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070-126-127-92. Kata 070-279-448. Ujanunua basi mwenzangu, mtafute Mungu, utaongezewa ugali sosa. Sasa wase iko hivi, tabia mbaya lazima tutawacha. Tunataka baraka zake Mungu, lakini tunakataa Mungu mwenye baraka. Tunataka tupate uponyaji, lakini tunakataa Yesu mwenye kuponya. Tunapenda sana miujiza, lakini hatumpendi Mungu mwenye kutenda. Lazima tutatubu wapendwa, tubadili mienendo, tumtafute Mungu. Ukidharau mambo hii nasema haki roho safi utachonga viazi. Tafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote vile vizuri nitaongezewa kama ugali sosa. Daktari, onge hotel masadhi ma ayudo kotok na kuon more mama chako medo sosa jo kama. Kuru dogole sosa ma eroni. Awora. Dogole sosa ma eroni kaka ng'iyono, kika ng'i koda ahinya. Dipo kelo na chandruok mbele ka. Ng'ato penjo ka ni to kuon nyamula. Bando maratong' ni. Ento en nade gi tuo mar sukari ni. Koro kuon nyamula be wacha ni carbohydrates te. Okay. Okonego be ni chamo mang'eny. Kata kuon nyamula be onego kata be nduma. Koro kuon ma wacho ga ni ji onego chama en kuon bel. Nikech en gi ilongo ni fiber ng'eny. Okay. Koro omiyo yieng' piyo. Okay. Makoro kechi ni okinya chamo skari mang'eny ahinya. To makati ka doni ano katiko but makati ka jomoko wacho ni makati marabuor ni moko tinaneno ka obedo baked gi kothe moko iye ka ento bedo nade gi tuo mar sukari ni. Kata marabuor be kichamo to be pojo kata ko ober molo ma white. Okay. Lakini be pod mastingi ka kichame kiwango michamo go. Onego be ni koro ichamo slices a day. Kata watch about 4 kanyo ber. Okay. Kichamo koro kata loaf achiel do no mano bo medo skari ahinya. Kare aneno ka jopuonj sama jo the sport en buffalo no upugo ji ariyo. Ndio mano mucha kulwe soda mamiche wi. Ero kama na. To chapat betina no kanti chapat marabuor ka. Koro berne chiemo ma brown gi. Gin kaka wacho ni gin gi high fiber. Okay. Koro fiber cha keto mondo iwinjo ka iyieng' piyo. To koro keti omako ich. Koro ko keti ni chiemo mang'eny. To kendo koro ma white gi to gin gi skari mang'eny kuom gi. Koro kata kichamo achiel to ng'ato chamo ma brown achiel to ng'amo chamo ma brown cha skari ok bi medra ahinya kaka ng'amo chamo ma white. Okay. Ero kamano ng'ato bende penjo kan to bende onyalo miyo ng'ama dichuo bedo teko mag pach nyalo lalne. Koro diabetes kaka wawacho lure gi kaka manage. Ko ki manage maber ka skari nitie achiel malo sa e del. To koro kelo complications mana wawacho ka. To achiel kuom complications go en ma teko no rumo. Koro king'iya maber to ibo beta sawa. Ka skari nitie achiel the normal limits minyisi cha. Lakini ko king'iyo to skari ni malo sa ema koro kelo complications. Ero kamano. Nyakora mogi adwani pod imedi ywa tolka. Kain gi penjo mora ka penjo mari ka Nixon Aumo Jagongo Nyawita kani komaro wacho ni vyoje tudruok mantie kind high blood pressure kod tuo mar sukari. Koro tuo mar sukari ka sukari ni malo sasa e del. To complication ma kendo be okelo en hypertension. Koro kelo pressure mar remo dhi malo sana. Koro diabetes en wach ni risk factor mar hypertension.
Utudore kendo gajore mana ni yao. Okay, mani ote mar okay, an jo kimo kechra bala jatuo masukari. Okay. Mwaka jimo yaore. Utino nyakwara ajuang nyakore mara nyakachwa sare winjo maler kabisa penyina jalo nyeto ni betuo ma diabetes be nyalo bedo transmitted. Koro diabetes ni wantiere gi waluongo myths and misconceptions mang'eny kabisa. Okay. Achiel kuom weche mag winjo ng'eny kuom tuone. Weche mag winjo ng'eny. Koro achiel kuom gi en ni diabetes nyalo bedo transmitted to ng'ato moro. Koro diabetes en kaka wach ni corona gini ma ng'ato nyalo yudo from ng'at moro. En kende yani ochunga kende kamano. Mana kaka inyalo yudo en wach ni kata ka family ng'ato e family ne ntiere go. Koro mano omedo risk. Ntiere genetics ma koro ntie kanyo momedo risk. Lakini kawaida to kinyal kale kuom ng'ato. Kuom ng'at moro. Okay. Tabitha, an kod tuo ma diabetes kan liere kaka dokonya yudo free medicine an Nairobi ka? Koro kaka wasewacho ni wantiere gi organization miluongo ni DMI, Kenya Diabetes Management and Information Center. Sani wantiere headquarters mare ntiere Jadala Place. Yo kidhi Ngong Road, koro off Ngong Road ntiere Jadala Place kanyo. Kitudri kodgi to ginyakonyi mondo yud supplies mek diabetes. Namba minyagoyo mondo yud en 0727 400071. Mane mayot mako mondo inyagoyo to kasto ibo nyisi maber kaka inyakonyi. Okay, erokamano ahinya. Maramogi? Mos ahinya. Maramogi oyawre. Hello, Ramogi. Oyawre? An Pastor Bwaso Seida Marco Gura Masongo. Pastor machigni? Apenjo kuom tuo ma karini. Yes. Ne kitiyo tije matek kata pur kata inyalo timo mazoezi to koro inyalo chango. Ka in gi tuo ma sukari no. Okay. Erokamano ahinya. Maramogi oyawre? Okay. Penyna jalony to joma nigi kitambi gin to kargi ni kanye. Koso gimbe yot mondo giyud tuone. Nyinge en Albert Onyango kawuok Siaya. Maramogi? Oyawre be kujiro wakajo. Oyawre. Ma iwe engineer odiga kala usijala wudo ni kufanya. Machigni? Penjina jalony so rateke magdel ngene pacho iguro gi ngufu. Egin sa nisi mage manyalo fwenyo ni mae to ngufu mate bine do kaluwore gi tuo ma sukari ni nikech pacho to ngufu ma pacho do te pacho. Daktari par ni winjo penjo no. Erokamano. Ariyo. Ariyo penjo na gone to wete magolo wet product ahinya kuok mawuok kuomi be nyalo duoko rateke mar diabetes uchien ng'ama tiyo gi ngufu. Okay. Erokamano guoro ni kupanya. Okay. Ng'ama tiyo gi ngufu ma samoro luya chot ni nde. Okay, adwa ni duoke penjo ariyogo. Tije matek machalo mag pur kaka jadolo penjo ni. Koro kaka wasewacho ni management mar diabetes wantiere gi kuma watiye gi yath to kas kendo ntiere lifestyle. Koro kaka physical activity gi diet. Lakini ok ni koro inyatimo mana physical activity kamano to ok iti gi yath. Mondo ogolie yath ka in gi type 2 mondo owach ni koro kata ok iti gi yath to mano onego bed ni kata inyisi gi daktari. Lakini kawaida type 2 diabetes management mokwongo kabisa mwang'iyoga imiyi yath mimuonyo to kasto kaka itiyo matek no physical activity gi kaka ing'iyo diet en gik mamedo mondo skari odhi piny. Ok ni koro inya tiyo gi physical activity kende ni koro ni manage go diabetes. Kasto penjo mar ariyo ne penjo kitambi. Kitambi mondo yud kitambi nyiso ni samoro be nitie kaka ichiemo to be kendo in gi okichapni physical activity tin. Koro kaka waseneno ni physical activity no gi chiemo be gin risk factors ma yudo type 2 diabetes. Koro yot mondo yud type 2 diabetes kaka kitambi nitie. Okay. Penjo ma japenjo mogik ni? Koro kaka waseneno ni ka in gi skari
ka in gi tuo mar skari ka i manage to skari nitie kiwango maber to tek mondo iyud shida mang'eny ma owachogi. Lakini koro kok i manage maber to skari ni anya malo e del ema koro kelo complications mang'eny ma owachogi. Koro onego bed ni mana management wang'iyo skari nitie level madwarre mondo kik yud complications ma owachogi. Okay. Erokamano nya. Wang'e na ote kama piyo ka watieko. Roni Nikodemo ka okusuna mkuro pena jalonye to ang'o ma omiyo mor kich ok med tuo sukari. Mor kich ok med tuo masukari. Pena jalonye to tuo sukari bende en gima nyalo bedo sexually transmitted to bende en gima nyalo just mako ng'ato. Koso en gima bedo inherited from the family circle. Then jotuo go opimna ni to gibedo nade kind jo wetegi nikech nitie joma ni kod low concerns makata keto penjo e media kama oketwe bedo ne matek ahinya ng'ama nitiere kod tuo mar diabetes ni kaka koro un ji ariyo gi erokamano ahinya. Maka joma oyawre ahinya. Penjna jalony ni to e wach mar chiemo kani an asebedo kachamo kuon mang'eny moloyo alot kata gir kado moro. Dibed ni koro an kama rach ahinya. Ang'o monego atim to reverse this? Okay. Moses Bolo Wuda Pondo Kojwach. Yellow maize bende ber gi jatuo ma sukari. Okay. Maka juma oyawre. Okay. Eno penjo mane odwaro mana namba. Erokamano ahinya. Wang' uchiek uchiw namba kendo mondo thuolo ni kik we ng'ata oko. Okay. Daktari aneno ka penjo mang'eny ni kuom moloyo kaka en kuom wendo machielo mabende an godo kani. Duoke penjo mopenjo go mokwongo. Koro penjo mokwongo ipenjo ni mor kich ka ang'o miyo ok omed skari. Lakini mor kich skari men go opogre skari nitiere ga mopogre chiemo gi. Yes. Mor kich kise process to pod odhi to lokre kata skari. Odhi pod omedo skari e remo. Koro onego bed ni chamo kiwango mang'eny nikech pod kichame kiwango mang'eny to pod odhi to medo skari e remo. Koro mano en mana ni jong'ang'a ni mor kich ok med skari lakini kichamo to pod odhi medo skari mang'eny e del. Kasto ng'ato ne penjo ka diabetes and sexually transmitted. Koro kaka wasewacho ni mano en among the myths and misconceptions moan go about diabetes. Diabetes onge kaka inyakalo ka wuok kuomi ka dhie kuom ng'ato. Kata ka en sexually transmitted ama kata ni koro imulo ng'ato en condition ma ok inyal kalo kuom ka kuomi ka kalo ka dhi kuom ng'ato. Kasto mar adek ne penjo about chalno penjo about stigma. Yes. Ma bech gi diabetes. Koro gima nokonya wach ka an gi tuo mar skari mano oketo ni koro stigma ok thaga sana. En kaka nadhi GMI to GMI nitiere gi camps magi organize. To e camps gi iyudo nyithindo moko kendo manigi tuo mar skari kata nyithindo matindo moingi to gintie achia sawa gi tuo mar skari ni. Koro kidhi to i accept. Koro kata ka ng'ato kasto kendo be no miya koro ka ng'ato aneno ni wuoyo marach about diabetes tapuonje mondo ng'e mang'eny about diabetes mondo koro kik next time o stigmatize ng'at moro. Koro kamano kise accept condition mari to kata ng'ato ka wacho gimoro amora ma ineno ni rach ipuonje to i correct en mondo ong'e kaka obet gi joma nigi tuo mar skari. Erokamano. Role maru kaka jo DMI center kanyo en ang'o mopogore kod mise wachonwagi? Koro DMI kiwe kako konyo nyithindo manigi tuo mar skari e miyo gi supplies kendo be okonyo kaka sani kaka wan kani wapuonjo the public about diabetes. Koro wa create awareness mondo ji te ong'e diabetes en kama mondo wagol be misconceptions mantiere go about diabetes go. Kas kendo diabetes DMI be opuonjo healthcare providers mondo ging'e kaka gidhi manage nyithindo manigi diabetes. Kasto koro collaborate gi kendo county governments wach kaka wasewacho ni county hospital moro mantiere kata Nyanza kamoro amora koro okonyo gi supplies kasto chopo nyithindo mang'eny kata mani
Okay. Oko man Nairobi. Erokamano. To jopuonj bende nitie kaka utudrugo gi school administration? School administration be watudrego, wapuonjogi kaka onego bed, nikech ing'e skunde mang'eny tinde nigi nyithindo mani pod diabetes. Yes. To nwayudo ni jopuonje mang'eny be ok ing'e ahinya about diabetes. Koro DMI collaborate kodgi, puonjogi to ginyisogi kaka onego bed ni gimanage nyithindogi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Gaston, in kaka beneficiary katieko kodi ka, agombo ni ng'isa nena ni to isebedo kitiyo machiegni ahinya gi jo DMI Center kuom ndalo mang'eny kabisa. Kilieknwa gik ma DMI osetimo e ngimani, ma samoro kipimo kato nyalo biro miyo ng'ato owach ni DMI kanye kar resruok ne an man gi diabetes. Kora kaka DMI kaka na en rob kucha last year January kisekonya mathoth. Kasi mana koro sani en 1 year. Kaka adhi kucha iyudo ni yath nang'iewo pesa mang'eny oko. Kech mos niyore gi pharmacy sana adhi nang'iewo. Nyaka gimichwore mag glucometer ni stripes nang'iewo koto pesa nene ng'eny. To giyo kucha imiya stripes mapimrago to gimiya kendo yath. To seche moko be kucha be seche moko kadhi iyudo ka viungo ma kidwa rang mipi wang'a, kidwa rango wangina nitie kanyo machine kibiro rango go wang'a. Koro ineno kadhi koro pimo oko. Kamano konyo gikonya sana. Erokamano. En ang'o minyalo ng'iso jomoko ma samoro pod ok ong'eyo weche matut e wach ma diabetes ni, weche mag awinjo kata myths kod misconceptions bende ng'eny kabisa e kind ogandawa e wach matut. En ang'o minyalo ng'isogi ka wang'iyo event ma kinyni? Yes. Koro anyalo ng'isogi ang'isa. Inyalo wacho negi ang'o? Wach mane minyalo jiwo gigo? Anyalo jiwogi ka nigi gine ka en gi tuo skari, okik opand owuog oko o interact gi ji, ong'is ji ama left ne en ama onyalo konyo ng'at mama be kendo kia. Erokamano ahinya. Wuod Siaya County kuom loso kodwa kinyi ma kawuono, ma en beneficiary mar diabetes kokalo kuom chenro ma DMI nigo e kind oganda marwa ma iluongo ni The Kenya Diabetes Management Information Center man Nairobi kaendi. Daktari, ka watieko kodi, wach mari mogik ka focus on nyasi ma kinyi ni koro. Koro kiny wan gi walk, diabetes walk, en walk mwatimoga higa ka higa, to okonyo mondo o raise funds kaka waneno ni DMI konyo be nyaka e chiwo diabetes supplies gi. Koro gin ga gik ma very expensive. Insulin ma watiyogo very expensive. Nyaka supplies moko ma watiyogo. Nengo ne ringo e kind adi kama? Koro tinde watiyo gi insulin pen. To pen gi onego be ni tiyo gi ariyo. Nitiere achiel iluongo rapid acting insulin, to moro be iluongo long acting. Koro long acting gi onego be ni ichuori kata diriyo ama dichiel per day. To rapid ni ichuori didek. Koro inyalo ni ng'ato tiyo gi pens kata 5 a month. To pens kende nyachopo kata 7,000. Pens kende king'iyo pens. Kasto kendo nitiere supplies moko ma imedo iye kanyo. Koro walk ni konyo DMI mondo o raise funds ema konyo koro nyithindo manigi diabetes. Koro kaka ng'ato nyalo konyowa mondo i participate e walk ni, inya nyiewo t-shirt, to t-shirt wauso 1,000. Pay bill ma wan go 928,100. 928,100. To cast account iketo nyingi. Koro 1,000 ibo konyo kuonde mang'eny e DMI. Walk chakre Kanyivo ground to awuotho Lang'ata road nyaka town kas kendo waduogo Kanyivo. Be uparo mar tere counties mamoko nikech ne ujatimega Nairobi ka? Waparo mondo watere counties moko, pod wantiere process mondo the public ong'e maber. Ka watere counties moko dong wabo puonjo public ahinya. Koro wantiere process mar tere counties moko. Koro ng'ama pok ondikore pod nyalo ndikore gi sani. Kata kene diaspora pod nyalo ora pesa nino ibiro konyo godo ng'ama nigi tuo mar sukari. Erokamano ahinya daktari kod wendona machielo ma bende iluongo ni Gaston Odhiambo ma Dr. John Okoth ma bende ne wan go e studio kanya koro Mogajwang' ka watemo go mbaka matut e wach mar
tuo masukari ahinya ne chenro ma bende Kenya Diabetes Management and Information Center DMI kanyakla kod kambi mar All Media Services jomakore kanyakla mar golo ke it oganda kendo puonjogi mar ng'eyo matut ewi tuo masukari. Tinende kakiwinjono wan kod wuoth mabro bedo kiny tarik 12 Nyakwaremogi mabende geto choko pesa ma inyalo bitigo e weche mar konyo puonjo ganda kanyakla kod konyo bende jotuo mantiere kod diabetes kaka wasepuonjore Nyakwaremogi Jwang. Kao kamano elo wenda mane an godo studio kinyi makawuono mano ma bende wuok e riwruok mano mar DMI mano Dr. John Okoth mabende mopogore kod mano tiyo kaka jalony weche mag thieth e kaunti ma Nairobi kaendi kendo en beneficiary mar DMI kanyakla kod Gaston Odhiambo mabende en beneficiary mar chenro ma DMI nigo. Kete mana Ramogi Radio kachunja luo saa 3:35 mar okinyi wayudo ote. Ng'ano manyalo bedo gi geno kuome en ng'ano manigi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Kwani Royco mchuzi mix orumo? Kamano yaye. Nade koro? Ng'ato ka ng'ato kete gimo dwaro chamo. Babau kete nyoyo. Mama kete gir kado. Intageni kete gae chips. Kamano madhe kara ing'eyo. Doge duka mondo inyiew Royco mchuzi mix machielo. Madhe, we aringa dhi duka mondo akel Royco mchuzi mix machielo mondo ng'ato ka ng'ato odhi nyime gi tedo kaka en. Sani koro tiedi tetni ti kod Royco mchuzi mix e chiemo duto mondo iyud ndhandhu mamit. Adek tatu golo adek maliet sa adek kogwen. Furahide thum kaliech wach kapuoyo. Ramogi Radio, Radio Ramogi. Radio Ramogi. Kristina mama nyati mageno nyati kaonja. Nyami gorita geno sana moritoda. Malaika bende more polo malo. Pingi polo bende puoyo da kwa kodi mama. Nyati mageno nyati kaonja. Nyami gorita geno sana moritoda. Malaika bende mo
Jumatatu okinyi makawuono saa 3:39 daher mar ng'isi ni Mrs. Kaachiel kod Rubella magin tuoche mabende okwalgo ok tugo nyaka mga jwang' gima nyaka ipar ni campaign sani koro dhi nyime mar miyo nyithindo gi chanjo mar konyo ngimagi makiny nyaka mga jwang'. Asebedo ka ng'isi ni tuo mar measles kod rubella chanjo margi sani koro ichiwo nono maonge chudo, ichiwo ne nyithiwa sikunde mopogore opogore kuonde ma gintiere e clinics bende ichiwo MR vaccination. Measles rubella vaccination en free kendo ber ne ngima nyithiwa nyakwana mga jwang'. Ting' duto te sirikal osekao kora kwayo ni wachiwru nyithiwa mar mondo miyo yud chanjo ni e seche mowinjore mondo kony godo ngimagi makiny nyakwana mga jwang'. Janyuol mogeno kuom nyathine ne ngima makiny ne nyathine yudo chanjo mar measles kod rubella ni kaka sebedo ka jiwo i pile ka pile e kinde makoro Friday ochopo kama en chenro manochak dwe mar 7 ni juma mokalo chien nyakwana mogi kendo dhi nyime. Koro nyithiwa duto te mane bwo higa ma owinjore chiwne gi chanjo ni akwayo ni janyuol yie mondo nyathini mi chanjo ni. Nyithindo ma igeto kam, nyithindo ma dweche 9 nyaka dweche 59 nyakwana mga jwang'. Mano mago nyithindo ma imiyo chanjo mar measles kod rubella. Motimo keno kanyo kod migo mar thieth achiel kod UNICEF kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chuny jaduong'. Nilikuwa nimejawa na mapenzi tele moyoni, nyanthinope atoaye kulo, nyanthinope atoaye moto, nyanthinope atoaye duka, nyanthinope rugako. Mama Christina, mama nyathi mageno nyathi kaoncha, Jamigori tageno sana oritoda, malaika bende more polo malo, pingi polo bende moyoda kwa kodi mama. Mama Christina, mama nyathi mageno nyathi kaoncha, Jamigori tageno sana oritoda, malaika bende more polo malo, pingi polo bende moyoda kwa kodi mama. Thomas Milongo Makoma Imosona Owira Ogutu Sono Wadga Kini Odokuta Wole Nairobi City Rumba Pole Pole Teya sunge waya, tao yo malwaya, omingu togu yata miyongolo. Namoti yo okong, tokero godo pipa, Britain Congo, ichi mekinda. Jeff Ugatusi Janyakachi Teya sunge waya, tao yo malwaya, omingu togu yata miyongolo. Namoti yo okong, tokero godo pipa, Britain Congo, ichi mekinda. Onyango Ngayo Imosona Jojo Popo Kenya poli, dongirito vikina, zao meresia keo nyasa kwa koma, asesara kwa, tom opiono, zako piata, awando godiole mimoso. Kenya poli, dongirito vikina, zao meresia keo nyasa kwa koma, asesara kwa, tom opiono, zako piata, awando godiole mimoso. Brighton Ouko Jakochia Villa Gea Real Estate Osiepe Mwangiyogo, Professor Magoha, Professor Agwol, Engineer Lukosami Watiaga, Waromo Nairobi, Go Parate, Mondi, Benada Wino,
pamoja watu wote walifurahi. Newagoyo mbakala, tutakula sana, tulikunywa pamoja watu wote walifurahi. Alika tieno Osiepna, Osiepe Mwang'iongo, Profesa Magoha, Profesa Gadwol, Injinia Gubosami Watiaga, Waromo Nairobi, Obarache J. Mondi, Benada Wino, Kiberiti Alikuwepo. Newagoyo mbakala, tutakula sana, tulikunywa pamoja watu wote walifurahi. Newagoyo mbakala, tutakula sana, tulikunywa pamoja watu wote walifurahi. Bandeko, Yoka Saxo, da MK Bangonga, Engineer Deso. Molonya ukwala, Joan Nyara Seko, Anilo Nyara Lego, Akinyaga Josi. Yora Molonya ukwala, Joan Nyara Seko, Anilo Nyara Lego, Akinyaga Josi. Wode Matayo Kundo, Grace Nyameyo, Jauyo Malwea Wachimkinda Tutengerala. Wode Matayo Kundo, Grace Nyameyo, Jauyo Malwea Wachimkinda Tutengerala. Wazo Wino Obwod, Jaramaka Nyameda, Diaspora. Tunamiela DJV. Tunamiela muziki pole pole, tunamiela Bela tunamiela muziki tarabi, tunamiela Bela tunamiela muziki pole pole, tunamiela Bela tunamiela muziki tarabi, tunamiela. Nyasi maduong' e piny Luo gi Kenya mangima mar weche mag jiwo pur gi pith sani koro biro Nyakaramogi kendo duogo Kisumu City. Riwre kod Agricultural Society of Kenya ASK e Kisumu ASK Show 2025 otimore e kind tarik 16 nyaka 20 dwe mar abiriyo higa ni Kisumu Showground. Bi mondo ne giwang'i lony gi riekni mopogore opogore mag pith gi pur, ohala, pur mar ohala kata agribusiness, pith mar jamni, teknolojia mopogore opogore kod mamoko mathoth. Ber mar puonjruok nitiere in kod familia mari, wan kod jonyisruok mabende biro nyiso mwandu mopogore opogore, weche mag entertainment bintie kanyo, kod maduong' ndi en puonjruok riekni manyien mar pith gi pur, to ahinya ka wang'iyo pith gi pur mar ohala ma iluongo ni agribusiness gi weche mag ohala Nyakaramogi. Donjo chalo nade? Joma dongo en Sh250 kende, nyithindo en Sh200 kende Nyakaramogi Ajwang'. Kuom mano kaw kalenda mari ikiew indikni tarik 16 mano Wednesday juma manyien nyaka tarik 20 show ma Kisumo nie wang'e kendo wang' ni koro pek. Wan kod joket mwandu gi joket nyisruok mopogore opogore, jolony mopogore opogore mabende biro puonjowa riekni mar pith gi pur manyalo kelonwa yuto ma wabed kod chiemo moromo Nyakaramogi Ajwang'. Awacho kacha ni en e kind tarik 16 nyaka tarik 20 dwe mar abiriyo higa ni mana Kisumu Showground kacha man Kisumu Mamboleo. Bi mondo ne giwang'i lony manyien manyasani mar pur gi pith. Jomadongo Sh250, nyithindo Sh200 kende. Omiyo kiew kalenda mari kuma thoth kaw nambane 0724 234 660 0724 234 660. Kidwa tudri kod jo Kisumu ASK Show 2025, your number ni 0724 234 660. Ana wuon abro bedo kanyo, abro bedo Kisumu ASK Show mawang'ni. The Kisumu ASK Show 2025 promoting climate smart agriculture and trade initiatives
for Sustainable Economic Growth. The Kisumu ASK Show 2025, promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Koro biuru e show ma Kisumu mawangne sikunde duto te ung'eyo ni lumbru mar yuto mar Kenya ka oyengore weche mag pith gi pur. Kuom mano jokanyana biuru oko walok kit pur marwa wabie show ma Kisumu tarik 16 nyaka tarik 20. Yude thuolo mari moro irawe kacha ine kembe mag mbegu kata mag kothe mopogore opogore, lony manyien e weche mag pith gi pur, kaka inyalo medo keyo mari puodho, kaka inyalo medo jiwo yuto mari puodho, kanyakla kod ng'eyo bende yaro chiro ka en gi mwandu inyalo terogi e yo machalo nade. Weche mag pith nitiere kae, weche mag puonjruok nitie ka. Koro biuru e show ma Kisumu tarik 16 nyaka tarik 20 mar dweni higani. Kisumu Showground Mamboleo kacha. Nyithindo $200 kende, jomadongo 250 kende. Kaw namba ni 0724 kosa donge mako dhano sheria mano kanyo madanji perimeter. Metallic Voice kelo kanyo dakika 52 tok sadek mar okinyi makawuono en kinde magombo ne imiya ni kawuono idwa loso ang'o, ija hotel, ija magawa. Pimna nena munda mi thuolo mar loyo mwandu moroka. Gift hamper kokalo kuom Royco Mchuzi Mix e Ramogi FM kar chuny jaluo. Kawatiku Friday e yo moywe yedhe. Ate mong'io gazeti moro kae ndi nyakwara Mogajwang' oboke mar The Star makawuono. Nitie jomoko madhiro jakom ni ochako chung' kende yiero mabiro ma 2027.
Headline wacho kama: Big push for Raila's 2027 presidential challenge. Bakono lieko ni nitire wach moro mamutni matin ma jo moko dwaro ni jakom Baba Raila Odinga odhi chako chung kendo e laro koma ten piny Kenya e higa mar 2027 Nyakura Mugajwang. Eki odonga beach kende. Sogeza tu kiuno, sukuma tu, sukuma. Sogeza tu kiuno, sukuma tu, sukuma. Sukuma tu, sukuma. Hello. Hello. Sukuma tu, sukuma. Madenji perimeta kanyo, Metallic Voices, kelo kanyo saa dek, gidaka pra beach podi, era Mogi FM ka Nyakura Mugajwang. Nini tire jo moko masani koro gokwano kendo mar dhiro Amolo Wuod Oganda ni odhi kendo lar ko mar ten piny 2027. In kaka jago kura king'isa ni to iparo nade kaka koro Kenya obedo ne. Sadegi deka prabich gabich maru kinyi namba enona berio ariyo nono chiko chika berio Koleta Misadhi erokamana inya ido otimari kama ber yuko na kanyeni erokamana nye kumwelo ma owuoyo kendo amora inya ni akao namba gi ndalo moko ne gise konyo ni ng'ati moro mane nitiere kod chanduk mar tuo ma diabetes. Ki kwayo jo Kanyanam ni otiko namba no maber mar yudo konyruok kinde ka kinde. Erokamano maduong' ahinya kuom ote marika okinyi ma kawuono. Joseph wacho na kanyo ni maka joma to piny be karu mana kod mage ni jogo bende koro ramarama. Big push for Raila's 2027 comeback to stop Ruto. Jomoko wacho ni opposition ka onge jakom to ndhathe chal ka gima onge ni jakom kende rwath manyalo yi kod William Ruto. A quiet but determined campaign is underway to push ODM leader Raila Odinga to 2027 presidential race and scuttle President William Ruto's second bid. Obokene wacho ni they can authoritatively confirm and reveal. Ginyalo nyonye lela nitire teko mamoko makiling temo goro kwano moro mar dhiro jakom Raila Odinga ni odhi otem hape e laro kom mar ten piny Kenya e yiero mar 2027. Joyego wacho ni ging'iyo matut Kenya ka ni wuoyi magineno ni nyalo piem maket jatend piny Kenya William Ruto bedo one term president en mana jakom Raila Odinga kende. Ni to modong' ma kocha upinzani kocha ka onge jakom to chalo kanono. Abro ka usimbe Maka Juma. Maka Juma cheo nade. Mwan kama beri udi Yesu. Amba neno han maber lunga ni jakom Manchester katari kaka demba debut mangu primary. Eric gona iye. Maka Juma an kake neno ngano tuch gi paro no. Yawa ngano dang moro mang'eny. Maka Juma en gima lit na ni kadang adhi e police station na mangu kuma linye ni jakom onge ballot. Akera ni kora bichako kadago kola nangu. Mara riyo ngama nyalo keto Ruto tesre. En mana jakom ni manyalo keto Ruto tesre. Okay. Hello. Opagi Yesu Victor. Oyaore. An Minesta mar Kabondo Rambo. Minesta inene nade? Yana neno ni kaka piny dhini. Obiro tema kendo. Erokamano. Okay. Oyaore. Hello Ramogi. Oyaore telo. Oyaore inya Maka Juma. Ma iloso go moshi digero Land Cruiser. Land Cruiser miya wach. Okay, Maka Juma, ingeni podeno hiu sana mondo mi jomoko tem kagima biro jo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Mondo olar trend piny mar Kenya. Sani en saa monego bed ni wang'iyo ni to jowa manodhi e broad base bende gikelo nyak ne Kenya mondo mi at least wane nyak ma nitie twich achiel kod broad base. Okay. Hello.
Victor. Oyaore. Ule ule damalo ule kochogo. Ule kochogo East Africa miawaji. Ela biri matendo ni kaja ko joma na churu ga. Makaro nyal. Ala tinda komo omo gi support. But kan komo do firuto. Awajira kadoka no post. To koro majogi biro jakom ni ochung kendo wang ni 2027 ni. 2027 ndo natema advice ni ko be chung. Mwenye ku support. Tuto ndio na buku kwa maloch. Okay. Maramogi. Yes. Yes. Dave Woodley Migori County. Iwacho nango Dave. Kenya kaka ongera ila Molo Odinga. Doge kama na labda president maji kaka ila ukiita na leta mpango kaka ila ndio kama ni bibi. Ero kama na yenya. Okay. Waporo mana wi mogo ma kawuono kwa tiele. Wapora wi mogo ni. Ngato miya nyiero ka ni to winje kaka jo Uganda luo wuoyo ni nyaka ging'ini age mar Raila is also catching up with him nikech go campaign mutwere mar wuoth e Kenya kama ngima, then gidis content mar jo Kenya madiere gi nyalo wuoni ni gikoyo wuoth kochopo sama koro ji dhi wuoth koro gionge. Nidonge Uhuru Kenyatta nochiwo jakom ni mae rwath manyalo reso Kenya. Jo Central no kogochone kaka ne dwarore ni kata mana jo Duma koro loso go. Ni kata mana Uganda Duma loso ge. Ni kura mang'eny no nindo. Koro otek wanapim wach ni kendo nyakwara Mugajwang' apani kaka wanene chieng' wuok tich waiko ni gima otwere sipwap ka kamano nyakwara Mugajwang' Harrison Ochola matido dwange ge manumu ine mabeda bro mikira kaendi maro iko mchuzi mix oriti makawuono weche manyien kod Vincent Otieno e nyakarondo mar Ramogi FM kar chunje luo. Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwara Mugajwang' kendo machiegni kama gi moko kuom weche maludi chima kawuono kochako gi kaunti ma Kisumo kama ne jaod bura mar kaunti no Mano Ruth Odinga chima kawuono bro chuo kom e twak ma otenre kod dwaro yo manyalo tiek kata duoko godo chien weche mag lwenje mag kit chwech mag oganda ma kachiel kod nek mar wakeini ma thoro timore e kuonde tiegruok mopogore e pachoka hanyato e kaunti ma Kisumo. Jafwambo mar Ohala no biro luwach ne yo makare gi thuolono bende jafwambo mar kaunti ma Migori George Juma luwach motenore kod nonro ma sani timo ewi wach mar bedo ni apisa moro mar obila ne ochuo gi pala ma onegi gi jago moro mapok ong'ere malong'o e gwenge mag Muhuru Bay mayudore Nyatike sub county e kaunti ma Kisumo. E kaunti ma Siaya nyakwara Mogi jafwambo marwa en George Amolo kama oluono wach ma otenore kod twak ma jotend kanise biro bedo godo odiochieng' ma kawuono kama biro timore e kaunti no ma Siaya seche magogo bende biro luono wach motenore kod bedo ni nitiere jago moro ma jahigni 30 ma ichiche godo ni en jakuo ma ode ne owang'e gwenge mag Ugenya sub county e kaunti ma Siaya nyakwara Mogi. Kaunti ma Mombasa ne jatend migawo mar weche mag arita Murkomen biro chopo kama mwandu goe ma Mombasa kata Port of Mombasa kama bende obiro rwako mwandu mag kony ma gino chele ma wuok e pinje ma oko ka bende ochele go ibiro mi jogo mane lwenje kata mane tulo odaro e miechgi e thuru kaendi nyakwara Mogi. Magi kachiel kod moko bende medo chokoni otudre ka ng'oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno.
Powerful. You are Wabuti. Powerful. Oh, you are Wamanabute. Good morning. Again, Onichio Maber. Odiechieng makawuono ma Jehova Nyasaye omiyowa tarik en 11 dwe mar abiriyo hik 2025 ma en Radio Ramogi, Radio Motele piny Luo, en radio mami puonj makare madongo ganda, radio mami weche manyien, radio mami thumbe gi mor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni boma kane piny ngima 107.1 FM Kisumu, 107.6 Nakuru, 95.4 Siaya, 98.4 ka Mombasa, waidore ondamo 99.2. Aneno koseromo saa 4 okalo dakika 9 chendo en wang'o nyango mabiro bedo kodi nyaka saa 7 gi dakika 15 en Ruth an nyajimo nyonga nya Joseph Otieno Oduka bo bedo kodi nyaka saa 7 gi dakika 15. Kaka watimega kwa donje weekend to adonje weekend kod gospel hour. Omiyo kamora mora ma intere yena mondo miarwaki ni machiegni karibu sana. Kabende poda medo timo mos makende ne joko witi joka gure poleni sana kuom wito wuon nyangi podwa timo mos ahinya ibroko wuon nyangi chieng ngeso chinti cha bich sorry tarika 18 dwe mar 5 hik 2025 gwenge mag Nyakach jimo nyuongo poleni sana joko witi joka gure poleni sana nyangi musurainya joko par poleni sana kuom wito wuon nyangi boko we tarika 18 dwe mar 7 ni 2025. Kaka watimega wachako weekend eyo makare wachako weekend Injili mane Yesu no yalo, injilo konyo ya, injili chungo jogu mitiro, injili
minga malu medate ko. Sepe mabeyo makonyala mungu ningo gwedu. Tabarenda tato majarusinga nyasayo mingi. Sepe mabeyo makonyala mungu. Kama nika kwa donjoga ya weekend gi gospel hour